achije adek manomaki kitudo kod nek ma jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were. Japuonjre ma ja grade 7 obwodho lwet joteko manyicha nomake kendo pande e dala moro mantiere Bungu Matayos e kaunti ma Busia. In a week, you'll have to get a case of a child below the age of 5 who has been defiled, and the perpetrator becomes somebody very close. Jopiny kod jolony onyiso luoro kaluwore kod medruok timbe mag bambo nyithindo ma hikgi ni piny mar higni 5 e kaunti ma Migori. Arwakini machiegni weche manyien maka gi kacha. Nyinga Milton Ochieng, achije adek mitudo gi nek mar manen jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were koro we thuolo. Achije go magin Ali Haikal, Douglas Mushiri Wambugu to kod David Mihigo Kagame owe thuolo bang' doho ma JKIA yango ni nonro kotudo gi neka mar manen jaod bura Ong'ondo Were. Jang'ad bura mar dohono Irene Gishobi ogolo chik na achije go mondo we kendo bura no lor. Kata kamano, achije moko mitudo gi nek ma kamano dinegi od ang'ech ka girito mondo bi ochwalgi e nyim doho. Japuonjre moro e skul primar mar Esirisia e kar chung' od bura ma Matayos e kaunti ma Busia ne otony e lwet jogo manondhiye. Japuonjre no wacho ni noreso ngimane bang' kale bugo moro mane okunyo e tie sing'enge kama ne oketnegie kanyakla gi jowetene mamoko 8. Olero ni jago manondhiye ne ni koda nyamburko kendo ni pache nolal kanochiewo to noyudo ka en e ot moro e dier bungu kama bende noyudo jowetene mamoko ka puro e puodho moro mar oduma. Wanafunzi kwa nini general corporate wawe. Nilipopigiwa simu nikaambiwa mtoto wako Mndika. Ni kwanza nilishtuka nikauliza mtoto yupi? Wakaniambia mtoto wako ndio huyo. Walipompea simu mtoto ananiambia alishikwa na watu ambao hakuelewa ni kina nani kwa gari akapelekwa huko msituni kwa milima huko. So nilichukua pikipiki spidi kufika pale Mndika. Nilipofika Mndika nikapata kweli watu wamezingirwa pale kwa mtoto anawaelezea venye kulienda. Kuna watoto wengi sana ambao wamenusurika. Wengine wanatoka shuleni, gari linasimamishwa, alafu wanaanza kudanganywa na sweet. They are trafficked through pioneer routes, the porous border, taken to Uganda, they cross to South Sudan, Sudan, and Libya. So when they reach at the border of Libya, that is the main, all through in Uganda and South Sudan, they are, the masters of traffickers. Kwan ma nyithindo ma hikgi negni 5 e kaunti ma Migori ma ibambo osemedore e kaunti no kaluwore kod lipot mogol gi migawo mar thieth e kaunti no. Kaka jafwambo marwa George Juma lero, lipot no yango ni nyithindo gi itimo godo anjao gi ji mani machiegni kodgi kamoting'o wedegi. Catherine Meng'any wena pisa matayo chendego makere kolwenye go market chwech e kaunti ma Migori bo migawo ma thieth ma oriko ni wuoyi kendo romano kelo kamoro achiel jogo makedo kolwenye go market chwech e kaunti ma Migori wacho ni juma ka juma nyak giyud nyathi ma hike tin 5 ma bende koro bambi e kaunti ma Migori. Meng'any wan lipot margi bende yango ni thoth nyithindogi ibambo kod joma chiegni kodgi ma oting'o wuonegi. One of the worrying trend right now are the cases of children below the age of 5, because in a week you'll have to get a case of a child below the age of 5 who has been defiled, and the perpetrator becomes somebody very close. Some of them are the fathers. So that should ask us, where are we and where are we heading to? We are having many outreaches in schools. We are having outreaches even in churches and also social gatherings to sensitize members of the public on the need to respect the dignity of ladies and not to abuse them sexually. Lipot manogol kod doho ma Migori kinde machuok mokalo bende yango ni atamalo 75 mag cases mag nyithindo mantie doho mamalo gin mago mag bembo. Jokedo kod lwenyego mag kit chwech ywak ni mokuom cases gi mag bembo kod mamoko kori tieke buche mag anyuola ka moko bende achije ma itudo ringo kendo lal gino mosemiyo thoth cases gi ok winji matieki e doho. Cases that are not reported now are even worse. So up to now, as you're speaking, this month, it's almost half the year,
we've seen around 300 cases. So we are not sure by the time we reach December how many cases will be seen. Most of the cases are in court, but others, some of them have fled away to the neighboring country, the perpetrators. So it's a gap because they've not been found. Nitiere cases machalo kamago to ningwa report gi ka police kaeto ng'amobedo abused no dhi osiptal, ka nitiere dwaro ratiro mare to chako dhi e doho kata e court to yudo ratiche. Higa ma okalo kwan ji maromo 1,200 ne okalo njogu mag Kitchwech kaluwore kod lipot mogol kod migawono mathiedho kaunti ma Migori. Kata malo 58 mag jogie gin rawere ma hikgi tin ne 17. Among the cases we are seeing, like in the year 2024, we had around 1,200 and something cases, where almost 58% were children below the age of 17 years. So that relates to why we are getting high numbers of teen pregnancies in Migori County. Migawo mathiedho kaunti ma Migori bende yango ni cases mathoth mag dhawo e udi e kind jogo mantie keny bende osemedre e kaunti ma Migori. Kamagi ikelo kod gigo mathoth ma oting'o dok piny manweng'o. Cases of intimate partner violence, especially physical violence, are also upcoming. We will never miss a case any week or two. Wayudo ni gima kelo dhawo mang'eny ahinya ma ji gore ne en weche mag yuto. Samoro yuto sedok piny kaeto ema kelo dhawo. Mar ariyo, wachak wayudo ni gik manyalo kelo dhawo en bedo gi kia ni ka nitiere pogruok e paro to konego tieke gi dhawo, ji nyalo wuoyo. Jokedo kod lwenjego mag Kitchwech e kaunti ma Migori wacho midhiero ni inyalo mana tieki pod ni oganda koro nywako lwedo kamoro achiel. And we need to see how do we put up strategies. I cannot end, you cannot end, but we can end a GBV if we speak up and ensure that we protect each other. Watemo mondo wager gik molungo ni safe spaces, kuonde mag konyruok ma nyithindo ma samoro oringo ok dwa ni mondo tergi nyangi, ginyalo dhi gidake, kata ka ng'ato osebedo raped to nyalo dhi kamoro mobed supported kimiye paro makare makata mana empowerment. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo oyangona achiel kuom gigo mathiro ahinya tije mag riwruoge ji giwegi en sir ma giyudo kowuok kuom kweth njore. Koloso e kinde nyasi mar keto anga chike mawiye mabiro tayo kaka riwruogego tayo chenro magi, Omolo nolero ni piny owacho kanyakla nyaka ti matek mar tieko timbe njore pacho ka. Omedo ni chike makamago biro bero chal mar chik tich kendo piny owacho kod riwruoge mamoko mag ji giwegi biro tiyo maonge oharo. Grey listed, and we are trying to work with all the players within that space so that then we can get out of that of the grey list. And one of the things that is outstanding, which directly affects this sector, is the risk-based assessment of PBOs on terrorism financing. And as we work on finalizing the regulations, I hope we would pay keen attention to support the authority in realizing this and also sustaining it so that then we do not create avenue or a safe haven for elements who would otherwise want to taint the good image of what you're already doing within the sector. Riwruoge ma ok mag piny owacho ahinya to mago marango ngima mag rowere ma pacho ka onyiso luoro ma gin godo e bero somo ma jopuonjre ma pacho ka kaluwore gi omenda mar somo moduok piny e bajet mar omenda ni. Twak mane obagi e boma ma Nairobi, jolony kotelnegi kod Elijah Bonyo mar World Vision onyiso luoro margi ni kamoro somo mag jopuonjre mathoth nyalo rochore ka bende jonyuol nyalo dong' kod ting' mapek kaluwore ni omenda moket thenge ne somo ok nyal romo chulo ting' duto ma japuonjre ka japuonjre pacho ka. Bonyo bende koni kwan mar jopuonjre ma sirikal osebedo ka kete bajet ni piny kipimo gi kwan ayanga mar jopuonjre manie sikunde. Bajeti ya huu mwaka 2024-2025 tuko nao tayari. Ukiangalia zile pesa zinaenda katika mashule, mara mingi walimu wanasema pesa haitoshi. Walimu wa primary school wanasema pesa haitoshi. Pesa ya junior school haitoshi. Pesa ya secondary school pia haitoshi.
Wazazi pia wanalalamika, shule mingi inawaambia walipe pesa directly katika mashule. Kuna zile shule wanaambia wazazi walipe pesa ya admission, ingawa sheria ya elimu inatuambia admission is illegal, you cannot ask for admission fees. Wazazi wanalipa pesa ya admission, wengine wanalipa pesa ya desk, wengine wanalipa pesa ya vitabu, wengine wanalipa pesa ya activity fees ya sports, wengine wanalipa pesa ya chakula. Hiyo capitation ni wazazi wengi sana wanategemea ili wasilipe pesa katika shule. Hiyo capitation katika ile bajeti iko katika bunge. Tumeona kwamba kamati ya bunge jana, ile report iliweka pale katika bunge, 900 million inatolewa katika hiyo capitation. Hiyo inamaanisha ya kwamba ile matarajio ya mashule kupata pesa mingi pia hawataipata, kwa sababu ukitoa 900 million hiyo ni pesa mingi sana. Moko kuom jodak e kaunti ma Nyamira okwedo bajet mar komenda 2025-2026 ka giwacho ni nitie chenro matiyo marach gomenda mag jopiny. Riwruogno mag jodak wacho ni moko kuom chenro manoketi e bajet komenda higa mokalo ochako oketnegi omenda e bajet masani. Kar kamano riwruok mar jomong'ol wacho ni iketo negi tenge omenda e higa ka higa, to kar kamano pesago ok gine ka konyogi. Ukiangalia katika hii budget projection wamepeana kama county headquarter, nyumba inajengwa ya governor. Kwa document tumeangalia inaitwa CPROP, walikuwa wamesema ilikuwa imekamilika 60% na ilikuwa imechukua 60 million, lakini saa hizi imebakisha 40 million, 40% na wameiweka 79 million. Sio, unaona sasa kuna utatanishi hapo. Mwaka jana kulikuwa na bajeti ya zaidi ya milioni 6 kwa ajili ya shughuli za walemavu. Wanasema kuna bodi ya walemavu. Hiyo bodi yenyewe haipo, haijawahi kuundwa miaka miwili tangu ile sheria ya walemavu ilipopitizwa, ambao sasa hata kwanza imekuwa null and void kutokana na ile sheria mpya ya kitaifa ambayo ilitoka wiki mbili zilizopita. Sasa waliweka pesa mwaka jana, hatujana zilifanya nini, hatujui ni bodi gani ilikula hizo pesa. Ilikuwa milioni 6.2. Mwaka huu tena wameweka jumla ya milioni 5.5 kwa hiyo bodi ya walemavu. Kwa hivyo tunasema hivi, wabunge wetu wa assembly ya Nyamira, msithubutu kupitisha bajeti vile ilivyo. Tunaangalia like public participation yenye ilifanyika katika 5 sub counties. Majority who are there in those meetings, they are the county officials. Where were the public? Because maoni ya wananchi ndio inastahili kuzingatiwa sana katika hii bajeti ya 2025-2026. What I see from these estimates, the budget expertise, they exaggerate the estimates and what we collect. I think they are experts, they know what we collect. Now they are going to estimate, they are supposed to give at least close to the figure we normally collect. This now results to pending bills, and most of the projects they are not attained because we estimate and we don't do them. Jotelo mag riwruoge mag okinde pacho ka LSK kaachiel gi apisa mag obila ondhiyo ji 5 e boma ma Bungoma mosebedo kawuondore ni gin okinde kendo mayo jopiny. Jarit mar apisi mar LSK okil Steve Mbugwa owacho ni e higa 10 mokalo jopiny osebedo kiwuondo kendo lalo omenda mang'eny, ka koro odwa ni jopiny mondo obed motang' kendo ng'eyo okil mopuodhi e kinde ma gimanyo konyruok moluwore gi weche mag chike. Kaluwore gi Mbugwa, okinde osebedo kawinjo buche mang'eny e doho, kowacho ni tim makamano biro miyo imako oganda kendo ichwalo e doho. Separate law firms or separate offices which they purport to be law offices. It is unfortunate that these offices have been there for quite some time, since 2013, and we have realized that they have been conning members of public millions of shillings. Some of the offices we have recovered very serious documents such as title documents. We have retrieved file cases which matters are pending in court, with a clear indication that these masqueraders have also been appearing in court, especially the virtual court sessions, pretending to be lawyers and in capacity to provide legal services. It's very unfortunate that we continue to witness this, especially in our upcountry. The Law Society of Kenya has made it a permanent resolute to weed out all masqueraders out of this profession and to safeguard the public interest under pursuant to Section 4 of the LSK Act, which mandates us to weed out and protect this space of practice.
Timba dhula manyiri mapachoka Harambee Starlets nologo nde 5-1 gi Morocco e tuko osiepo tino mokale boma ma Marrakech. Morocco emano okuongolo e dakika mar 2 e tugono eka Fasil Adhiambo noduoko gondego eko ne Kenya. E half mar 2 Morocco nofundo gonde 4 e gond Kenya. Kamano nomiyo tugo rumo gonde 5-1. Nyi Kenya wacho ni gipuonjore mathoth motelo ne tuke mag Sekafa machakore tarik 12 dwe ni Dar es Salaam. Most players hapa tuko break, so tunaweza chukua hii kama learning moment, like from next month hii July kuna AFCON inaendelea, so since most teams zitakuwa AFCON, sisi tunaweza chukua hiyo time juu sisi plus wote tutakuwa home, tunaweza chukua hiyo time tukarekebisha. So na believe tuko like tuna learn hizo friendly zenye tumecheza zote na pia ya leo kwa team, naweza sema tumelearn a lot kulingana na timu yetu, bado tunaibuild. Hiyo naweza sema imetusaidia a lot. Federation wazidi kutupa hata friendly nyingine, bado tuko hapa kulearn. Football ni kulearn. Wachope giko marwe